Nwaneno ka nidhi wuoyo gi jogweng' mang'eny gwenge mopogore kaka MDG nwaneno kiwuotho ikawo pach jopiny. Ne giwacho ni nang'o? Pod wabro dok ne gikono mondo achung' president. Higa modhieni, higa mar 2027. Yiero nitie 2027. Mane ma gidwaro chung'? Koro pod wa konsol kech nok atieko. Na wuotho mana kaunti abiriyo kende. Koro dwe mar abich kae. Inya paro kane wa Trans Nzoia to tulo mar Gen Z omuoch. 25th 26 June kae. Ema no chungo chenro. Koro nakoni yago break matin. Anene piny dhi nade to chalo nade. Okay? Koro sani ncha wang'iyo bento. Wach mar baba yuni dhi nade. Sani koro wang'iyo nto broad base chalo nade. Siasa dwaro kwano, Trevor. Siasa dwaro kwano mong'ith, kwano madip. Siasa ok dhi na chung. Gichung to ko tam ng'ato. Badi chung te e yodang'o. Nyagi chung kinga maber ni kama chomo gichung na ni en kai to gima dhi yude en ma koro sani poda some lakini kata ka some kamano chama mar MD nyaka timang nyaka ger kwa dhi mbele. In kaka ing'iye kaka jatend MDG ang'o modiyo jopiny ahinya sani maka mi telo kata in koro in jatend piny Kenya idhi chako kanye nikech nwasinjo kata ka jatend piny Kenya bende wacho jomoko wacho ni gidwa chung to ok giwacho nwa gima gidwa timo. In koro in gi oganda kae inyiso gi ni ang'o midwa chako timo negi. Gima dung mase wuoyi kata kodi kae madunga ahinya Kenya kae en ng'iyo ni aka Kenya osigo mar osuru wating' karachiel to ber ma ayo osuru no bende wapogre kila ng'ato yud mamare. Gima kisungu luongo ni equity en gima aparo ni kotim kamano to piny ni te dongo maber makama ok nya bedo konchiel dongo kama kuma chielo dongo piny kama iluongo ni equity ok equality equity ni idwa nyiewo nyithind school uniform Trevor ing'e ne abinja kiwuotho gweng' kucha matin ten idhi gi kombe kawo uniform magi tero nyithind school tikawo size adi achiel koro joma nyidunde imigi size achiel ma joma boyo an bed no chal nade. Equity dwaro ni ng'ato imiyogi kaka odwaro kaka dwache chalo. Ama goyo kodini ka ona dhi bayo kabilo Murang'a awa dhi ng'iyo gik matimore kuno wadhi e kware moro kamoro kunye kite moku wuoth mar jatelo ni ana kuro ini dhi deki I just went gi usipanario ma abu to kodo kai koro awa jok ni kware mano gibende mane Lake Victoria margi koro dwaro ni mondo pesa bedie ni rech kik gol Victoria to bedo process thika rech wok Victoria ni bedo process thika akitero Europe kinde ma on counties ang'wen mochomo Lake Victoria gite apana nyaka kitie mwandu makaen wach mar tiang' ma Western Kenya to make sure ng'ama pidho tiang' nyalo yudo pesa ne tir nyathini school ger ode maber wakana maber kiroki maber ni obed ni pur nyalo konyo ng'ato. Okay? Wach mar chieth. By the way, Trevor, chik mancho kale bunge mar Shami neno ni. En gi promise maduong' ahinya. Ma anageno ni changamoto madhi mbele sani gi chieth nade madhi mbele sani mag Shagi. Kada na America inya paro kan ne Obama kelo giluongo na Affordable Care Act. Obama Care. Kane Obama kele to ne opinge mane kane ne dibedo the Senate ma America to negi tai negi tuore ma Senate Democrats go prabich Republicans go prabich ma Joe Biden mane vice president that time again the vice president is the president of the Senate ema no tego lwenyno moya ogino kane Trump campaign to wacho ni odonjo ni to gbadho ko timane to mango en golo giwilo mono Obama Care kano donjo to ka Obama Care joma benefit gin jelu million 38 motame golo kanyoro campaign machielo bende wacho ni wang ko donjo to dhi kongo timo mano ero ka joma koro yudo chieth Obama Care sani gichupo million 60 koro loko dhogo kono okabi gole adhi bana reform mondo bed maber ageno gi chunya ni gimancho kale bunge mar Shani ko mie kinde masirikalo kete pesa maber to ber moloyo gimancho aicha. Timna chiedho nari machielo ariyo monego bed ni sirikal loso kendo wane bunge wapenjo gi penjo pile odwa neno ni Shani otiyo maber ka wase
sort out wach mar chieth mar oganda. Wa sort out wach mar school ma nyithiwa. Ma nyathi moro janyuol moro amora obed ni en go wuod ne onge go. Nyathine okalo penj to dhi university to somo bedo dhano. Wadwaro kamano ni nyathi kik bed ni bedo mari gimore piny ni obed ni mama ni chal nadi, babu onyuol kama chal nadi, en gimano chal nadi, onego bed ni gima thegi gi gima ni en ni kidwa somo to sirkal okelo school fees ochul, kidwa university kalo penj maber, kidhi somo kendo kaka ichulo school fees en nafu ni jopiny. Mano polo kidhi maber, mano gima nyaka losi. Mar adek machando piny mago mondo losi en wach mar mibadhi. Mibadhi chamo piny ni matek, Trevor. Badho chamo constituency, to chamo ward, to chamo county, to chamo kila mahali. En kila kama kama mi donje to yedi wan mo digol gi moro, kama mi donje to mondo timo gi moro gino mayo jo piny gi mondo ben jo piny yudo. Okay. Mibadhi mayo jo piny lek margi. Mibadhi mayo ochalo cancer mok nyalo me piny ni. En gima nyaka goro kodo. To mondo go rekode apodi bendi ngama onge mibadhi. Ana paro ni sane setiyo gini 10 kambunge ma ogenya. Again one say to na kuro maber ma ukamayo ja pinji mora mora kendo kata kadhi oda nindo gotieno ni maber ni kata kende ga marimo kende ga manyogo pesa na moka mayo ngato. Okay. Kendo oche marwako tanyalo ng'eyo ni pesa ni ma nja golo kama wanyewo okamayo ngato. Okay. Nogo bed mane gi mejo kaji wacho ni kwa tiyo gi mibadhi kwa golo mibadhi wadil gi gimiluongo ni health. Yeah. Wadil gi gimiluongo ni education. Wadil gi agriculture. Tai wapogo maro ma piny maber. Ai lastly watimo gima koro kerte motimo sanni. Wagole gulungo ni ukabila e Kenya ka. Okay. Ubed ni ke jatelo. Yeah. Ori jatelo mar piny. Ukube jatelo mar oganda ma kata mar oganda ma. Okay. Nyabedo maber kabisa. Jatelo wacho maber ahinya, erokamano ahinya. Wanodor ni